manyien ni arita ne oridi e apaya madongo ma ochomo alap mar ndege ma JKIA mar thiro jong'anyo mondo kik donj e alabno. Jolweny kod obila ne otimo patrol e apaya mar Eastern Bypass kod Outer Ring Road mar geng'o ng'anyo manyalo kelo masira. Jafwambo marwa Chris Owino nigi ler mar wachni. E geng wang' apaya maduong' ma Eastern Bypass, alwora mar paw ndeke maduong' ma JKIA, kambi mar jolweny ma Embakasi Garrison nyaka Outer Ring Road, jolweny ma pacho kae KDF omako bunde moro ka moro ote makende ne ng'anyo machiegni kod paw ndeke. Gi nyadhi, jolweny mag KDF ne nyono mos mar miyo welo mawuok e pinje ma oko ni weche ber e alwora mar paw ndeke ma JKIA. E rangach machon mar JKIA, jolweny obet akicha kod wang' mongorore mar rakore kod ng'ato ang'ata motemo kalo kiewo. E kor polo, ndege mar obila ne luorore ka otenga mar geng'o chokruok mag jopiny manyalo kelo ng'anyo. Poni ne nitiere jong'anyo mane obembo obila, kweth mar obila moyiedhi ne sweso kod geche mag kido mag Subaru ne en kodgi ewi kokgi. Moko kuom rowere ne otemo obila kod tugo mar oyieyo kod mbura, kata kamano muya margi ne chuok mar tieko ng'wech. Chenro mag wuoth e paw ndeke ma JKIA odhi nyime ka ndeke mokelo welo kod jowuoth mawuok e pinje ma oko ne piyo kendo wuok ma onge chochni moro amora. Chenro mag wuoth e wang' apaya ma Eastern Bypass kod mano ma Outer Ring Road ne odhi nyime kata odoko ni rowere ne otemo dino wang' apaya kod kite. E seche mag odhiambo, obila otiyo kod iro malungo wang' e keyo moko kuom rowere mane temo rocho chenro mag wuoth e wang' apaya ma Outer Ring Road. Kuom thuolo mar ariyo bang' od bura miyogi thuolo mar konyo apisas mag obila e nyayo kwe e kinde ng'anyo, jolweny ma pacho kae KDF ne otimo apedha e wang' apaya ma Outer Ring Road kaachiel kod Eastern Bypass mar neno ni onge jong'anyo ma ochopo machiegni kod paw ndeke maduong' ma JKIA. Chris Owino, Ramogi TV, Eastern Bypass, Nairobi.